Mheshimiwa machielo kendo janeno malolo TV kaka nwasingo ne juma manokalo chieng' wuok tich ne juma ni obiro bedo kendo luongo migosi kendo speaker mar Kisumu County Assembly Mheshimiwa Jack Elisha Oraro live e tielo mare mar chenro mari mar Rameny County ka wang'iyo the state of Kisumu County Assembly gi akanye gin kanye to molo chutho mbele margi dhi chalo nadi kwe nitiere en speaker manoyier sechegi eko ma adhong' ne gore pi bende pukore kodonjo to biro koda gi kwe moro dibeni en gagi moro dibeni style mare matelo kakoso dibeni omak gi mafwanda magima ginyalo wacho onge gima nomora ahinya maparo kwachako chenro ni iri ni kara chal ka gima jomoko pachgi ne paro kanyakla chenro nikech juma machielo kendo wayudore ka lewni mano warwako juma manokalo chien ema wachako dogo rako kendo is it a coincidence yaka jodhombogo wacho koso en mani juogi koso roho ema notiyo kanyakla achiel. Mheshimiwa idhi nade? Adhi maber, gino roho. En roho. Ogole juogi. Golo kine juogi, en roho. Juma manyien jaduong', isebedo gi wik machal nade? Wik osebedo maber. Wasetimo achiel ariyo. Yes. Wan kod kwe. Erokamano. Yes. Challenges nyaka bedi. To kata gintie. Yes. Nyaka wamany kaka wahandle. Nowayawo Mheshimiwa juma manokalo chien kane walosi wach nero mar assembly chande mane iselero kaka nobedo gik ma udwani mondo mi utim nowaweyo bende kama penjo mar sustainability mar kaka ne chalo penjo mana penjo mogik en ni to pesa mane udhi tiyo godo gieke en pesa ma owuok on mane entiere donors moko makonyo koso en pesa mar assembly jaduong'? Oyo. Diri makende ni higa ka higa county government nigi budget. Yes. Assembly be nigi budget mare. Sama ikadho go budget mar county cha, assembly be loso budget mare, ikadho kamoro achiel. Koro ne wabet piny ma wawacho ni priority maro obed magi. Ma pesa no en pesa ma okele budget mar assembly ma ok owuok kuom donors. Tiende ni usuru mari igolo gacha. Yes. Emo the national government to kelno kaka exchequer release. Emo timo godo gimotimo assembly. Mheshimiwa nitiere weche gi kuma bende mathoth ahinya mabedo simulo assembly executive ma Kisumu kae riwacho ni nitiere tenders moko kata projects moko mane gichako timo mang'ikruok betie kata mana budho mondo mi ketgi e tim betie. Be usekolo mairi part mar oversight mar jaduong'? Yeah. Yes. Wik mokalo nawacho ni watimo gimoro ni oversight. Kwacheko projects manotimo ei komenda mokadho chien. To wayudo ni nitie projects mang'eny ma obedo stalled. Yes. Stalled tiende ni ok girumo. Nowach ni time kiwango, for example, kaw ni gero ECD classroom. Yes. To gere to gik mane Ellington. Ok odhi mbele to document kata contract document kata bill of quantities wacho ni bende nyaka tado otim plaster. Yes. It is true. Nitie mang'eny kabisa moko rumo. Yes. To kawago mbaka assembly to wayudo ni nitiere weche mopogore miyo matimore. Achiel kuomgi. Yes. En ni kinde mang'eny county government osebedo ka roll out projects last minute giko sa. Yes. Ing'eyo ni komenda rumo ga dwe mar 6. Tiende ni onego bed ni koromo dwe mar 7 to sekal budget chak timo procurement plan. Yes. By dwe mar 8 onego bed ni projects bedo roll out. Actually kochopo dwe mar 4 onego bed ni contractors bedo. Yes. Kata suppliers jogo motiyo ne county. To gima fwenyo en ni projects mang'eny ochiw kata oketi e tim dwe mar 4, dwe mar 5, dwe mar 6. Moko tikete dwe mar 6. Koro wach nade dwe mar 6. Yes. Ng'ato dwa mobilize sadi. Dwa tiyo sadi. Techulo sadi. Tulo chande otami mondo mitie ginieri. Koro ino contracts mang'eny kata suppliers mang'eny chunygi saw nikech giluor ni ka gitimo to gino dhi lwar ei komenda machielo. Chande. Ai iluonge ni pending bill. Tingeni koselwar pending bill. Yes. Chule kendo en process machielo. Koro ji mang'eny chunygi luor to we tich ma ok otieko. Solution mane wasuggest ne kapok idhi solution koro ng'ama ne miyo gini timore. En assembly ubudho kapok ukalo budget? No. Budget yes. Last time ne budget okadho moleo but no kuma assembly nikech ok otim implementation. Implementation en role mar executive. Ng'ino kanda mang'eny ok ong'eyo pogo tij assembly to kod executive. Wan tij warumo samwa wakadho gimno ni provision bill cha. Yes. Ma saine. Momi governor mo saine. Watieko. Koro the step machielo. Luongo ni oversight. But implementation and purely tij executive. Tij executive motelne gi governor. Yes. Wan gi minister, wan gi chief officer, wan gi directors,
wan gi engineers kod technocrats Yes. mopogore opogore. At the ward level, Yes. wan gi ward administrator Yes. ma otelne gi sub county administrator at the sub county level. Sani koro ng'eni nyo wakatho chik for last year miluongo ni village council bill. Yes. Koro tere nyaka village. Koro wan gi village administrator ma mago jok mo represent executive nyaka piny. Koro assembly wan gi the speaker. Yes. A county assembly, the clerk, the MCS gi staff megi. Then wan gi personal assistant Yes. ma waketo kaka ward managers. Gi represent the MCA at the ward level kachande. Koro the delay mo wacho ni Yes. is purely executive. To wacho solution waseja suggest ne gini gi loss procurement plan chon ma gi upload mo be approved. Gi loss bill of quantities and the documents mitimo godo supplies kod construction chon. Mheshimiwa, iwacho gima ok thor timore executives mamoko kaka gitiyo koda ka gi assembly makara ka assembly tiyo kod executive. Nyalo miyo ng'ato paro ni in gweth ne Kisumu County to ng'ato be nyalo paro ni ok in gweth nikech ka in gi assembly monego be ni goyi torch to goyi torch monyisi nyaka gik monego be ni itimo. Is that the way monego be ni jaduong'? Ing'eni chik mar Kenya, Yes. Constitution of Kenya, Yes. o create gimiluongo ni county government. Yes. Kendo wacho ni there shall be a county government headed by the governor. To chako kiwo components adi? Ariyo. Yes. Within the county government, there is the executive Yes. and The the assembly. Yes. The county government is one. Yes. There must be interdependency Yes. between the county government Yes. and the And assembly. the assembly. Gimiya wacho ma. There is no time kata onge sa asaya ma assembly nyalo operate ka county executive onge. Onge. Bende onge kaka county executive nyalo operate Yes. ka assembly onge. Onge. Kuom ranyisi, wakaw bar budget. Yes. Mondo assembly okal budget, nyaka estimates go kuom executive. Yes. Mondo executive implement budget, nyaka assembly te kadang'o kadhi that budget. Yes. Konie. Koro there is that interdependence. Nyaka uti machiegni. IT chik moro kanyo iluongo ni intergovernmental relations. It's an act maketo kaka governments relate. Yes. County government to national government. National government to county government and with other governments. Gini endi miyo ok nyalo wacho ni koro wana separate. Yeah. There is that full autonomy. Ok wanyalo operate kamano. So we go ahead, wacho ni wane ot achiel. Kwa fail to fail, wate. Dichiel. Kwa succeed, wate. Now Dichiel. why should I wait mondo wa fail wate? To kata kichiemo Identify. be dichiel. Okawinji kanyo maber. Kata kichiemo be dichiemo dichiel. Chamango. Ok mibadhi kata kapo ni yako kamoro nyalo yak dichiel. Omi watimo oversight mondo kik mibadhi no timre nade? Okay. Obedi. Okay. Koro ema wacho ni kar mondo warit mondo wa identify problem mawegi. Identify problem. Tisake suggest. Chalo mana gi ot kamidake gi jaodi. Yes. An gi jaoda, wanyalo bedo gi tabu. To wacho ni atingi ni kaka ipango wadu ni optimati. Ok ber. Adi kao mesa ni. Ket koni. Yes. Apa ni dobet maber. Tebo biro ng'isi ni no. Mano koro kija interior design. Yeah. Kiketo koni kote mana. Kore ko bedo makare. Samo kata na chiemo kokel ni mesa. Omena di indiere ras di chumbi. Tok chumbi do penye mathin. Awinji. Domi. Domet, mheshimiwa, ng'ato kapod wan e weche gi mag to chada di kodi gedo mar assembly ka musejopo jaduong'. Yeah. The health sector ma Kisumu kata mana weche gi mag thieth en kanyero ma osetem gi ji mopogore opogore nyaka ndalo moko tima professor Ngire Peter Nyong'o en wuon governor nobede kom nero mar kojo ndalo moko matin kano rite. Sector ni ere ka ung'iye sani ka county assembly ma Kisumu wan kare osebedo fixed koso podi. Aaron. Yes. Wach mar health en gima nego manya full day. We'll discuss health. Yes. Wach mar health problems of Kisumu County kende. And the whole country. Lakini In fact, the whole world. Yes. To kawuono kowuok e Kisumu. To kapo wacho Kisumu to compare week mokadho cha week machielo cha. Yes. Ne nitie mgomo mar jotich mag Yes. sirikal. Miluongo ni salary parade. Kendo ni salary otimore delay. To in ing'eyo maber. Kita no kulande Lolo TV ka. Weche matimore Senate. Yes. Ni the formula pok obedo Passed. pok gi agree on the formula. Ndala par kodogo kwamo kendo. Mara par gi mara par achiel. To mondo mi county government yud pesa. Yes. Nyaka formula jinani Kadhi. kadhi.
eka gi release pesa. Now, mondo chuli, Yes. assuming in ja health worker, nyaka county government mang'o? Kal Pesa. Koro kin gi salary parade, Yes. ipoko chuli. Government golo pesa ka. Ng'anyo. Emomiyo akawo ng'anyo no, ok en Yes. ng'anyo mar, ok ne gi ng'anyo ne county. Yes. Ne gi ng'anyo ne sirikal as a whole, both the county and the national government. Mheshimiwa, wadhi riambo kwa wacho ni sekta mar thieth ma Kisumu ni en pesa mano deko niere omiyo osebedo ka kokethore. Achiwo ranyisi Ywak achiel. osebetie gande. Achiwo ranyisi achiel. Yes. Nikech modong' manye kelo ywak, Yes. ne wa discuss chien kacha. Ne en weche mag promotions, Yes. ne en weche mag salary delay manyo kelo salary parade ni, ne en weche mag kuonde tich, Yes. kuonde ma gitiye. Yes. Doctors oro call centers kama biro nyalo jote. Yes. Minyalo yude mapiyo piyo kodhi thieth. En weche mag number Yes. mag staff, Yes. githin. En weche mag employment. Yes. Resignation. Yes. Nyithi e skul mimedori somo, koro be ni ketie lengo Machielo mamalo. Magi nyocha handle chien kacha. Ok 100%. Koro bottom line, use handle sector mar thieth e Kisumu osebedo handled maka pesa ni okalo. Midhiero rumo te koso podi. Adwa ni winja maber. Yes. Onge chieng' mane problems mag health sector been handled 100%. Yes. Man is the truth. Ucho percentage adi? An rate gimoro 60-70%. Mano my personal. Mheshimiwa, siptende ma yedhe onge. Awacho ni Siptende yath ok en responsibility mar county. Yes. Yath en responsibility KEMSA kelo yedhe. Exactly. And Yes. KEMSA en institution makanye, county koso national. National. Exactly. Yes. Koro wawe uru misinterpret gini. Gima nyaka watim, Yes. madwa kwayi. Yes. Wakawe as responsibility mar ote. Yes. And there's a time when I romo gi jo-union mag health workers. Yes. And my gima na-share kodgi niya. Nyaka wako accept that there's a problem. Yes. Both the county government and the health workers. Yes. Nyaka wa accept that there is A a problem. problem. Then the problem indi solution wuok kuom wate. But the moment Yes. mwakawo blames, Yes. waketo on one side. Yes. Ok wadhi mbele. Ana mi one example kiyiena. Mheshimiwa, kapok imiya example. Wawa mi mar kende, we adhi wil kode. Okay. Assuming ni salary olewo. Yes. Then awacho example no korka health workers. Yes. Salary olewo. To wawacho ni wadhi e strike. Salary ok olewo ne health workers kende. Yes. Olewo nyaka ne governor, Olewo olewo ne ne ji te. speaker, Yes. olewo ne MCS, olewo ne payroll. Yes. Assuming ni ji teo decide ni dhi e strike. Yes. Gidhi e strike 10 ki salary olewo. As kiny pesa obiro, ng'adhi chulo ji? Ema bende adwa penji gimoro kare Mheshimiwa. Ang'o michal ng'at ma over defend executive? No. To in ng'at monego bed mani go touch, monego bed ni iwacha wacha kaka en yawa. Health sector ni to rach nikech kama kaka mega tiyo maber, ywak nitiere No. lakini otiyo. Kidhi Nyamira kaeri. Iwacho ni ywak? Ywak ne nitie, to sani Exactly. koro onge. Kidhi Nyamira tiyo. Kidhi yande kana host governor ma Governor Kivutha Kibwana, Mama Queen. Kana gomba kod Mutua bende. Gin margi tiyo. Mar Kisumu tiyo akasate. Why must you have the burden mar defending gi? Aaron. Lai Aaron. Bangire machokende chenu mari mar Rameny County. Mheshimiwa Jack Elisha Oraro, Speaker mar County Assembly ma Kisumu. Wachi ni haru weche mag thieth. Ok en Kisumu kende, ok en Kenya kende, ok en Afrika. Tielo mar ariyo kendo mogik e juma no ero mar ariyo chendo mari mar Rameny County, Mheshimiwa Jack Elisha Oraro owache gechir, owache kako nego beno ng'e anyisi ga pile ka bena achiel kuom yawuot luogo eko ma Arizon Soberly kendo wegi eko maka wacho pachgi to piny luo oling thi mondo mi ochik itgi e gima giwacho. Mheshimiwa, ne waweyo ka penji ni to ang'o mi defend jogi ahinya? Erokamano. Ingendo break no chwacha kabisa. Ni kwa isama ni chako wach mar health. Yes. Ni wach mar health wadwaro a whole day mondo wa debate. Nikech ranyisi mna chiwo. Yes. Obedo bias korka health work, the health workers. Yes. Ok awacho ni executive onge makosa. To na awacho ni en gima dwaro joint effort. Thank you. At least go admit, Jeru. Dwaro joint effort. Kendo in bende iwacho maber ni kaka mega ni kata ka chandruok nitie ni imbi accept ni there is a problem. Yes. To mano gima nawacho ni ok inyal yudo 100% solution e wach mar health. Man health. Awacho kama. Yes. Ami example ni ka ji ogomo te, ngama chulo ji salary madi. Awenji. Onge.
To Na ma ubede ko ga? Pesa ubede ko? Kata sani pok achamo msara. Podi. Pok achamo msara. House Speaker. Pok achamo msara. Mar governor be nyadeko. Mang'isi ni gama pok achamo msara. Okay, kesho no yar mar health ni kende moko No, dwa bigi. And ang'isi ni ngomo kata salary parade manyatimore week mokadho cha. Nyok en mar county kata mar national mar jite. Mondo yath wakaso ng'isi ni gi kadhe tich matek. An as a person, ok kaka speaker. Yes. I support health workers. Kendo gine joma miyo luor kabisa. Nikech gima giandago. To pogruok mara e paro en weche mag payments gi. Gima kora fault executive, momiyo wacho executive ni problem. Manye wa solve. Wik mokadho nye wa solve problem no. Mana tok gimiluongo ni consultation. Ka pesa obiro. Yes. No ji county. Ok onego kaw thuolo mang'eny kapok utieko processes mag requesting pesa. Ngini pesa biro chak request. Yes. Pesa biro kwa exchequer. Yes. That's the request control of budget mondo approve ni. Yes. Opogore gi kinde cha. Mane pesa ko biro to you just decide on what to pay. Ma pesa biro to chak request. Ima salary, mama rango kamano. They should do these things promptly on time. Mondo jogo pesa gi samuwi owinjore. Kech ng'ama tiyo hospital en ng'ama ok onego beni wene chance. Onego beni iwene ka en biye soba. Yes. Osetieko problems te. Osechulo rent. Nyithinde nie school. Odhi mbele gi tich. Kanyo wa fault executive. Weche mag promotions. Yes. Kata resignations. Why should they wait ma jogi dhi e strike? King'e maber ng'ane onego beni bedo promoted. Nyaka circulars biro ka. Kuwuok e SRC. Be usekawo thuolo monyis executive gigi? Ang'isi gima osewacha. Wacho nyicho luongo union chien kacha. Union gi executive. Yes. Mwa wache gina bedo gi confidence kang'isi ni most problems manye nitie. Yes. May wa give the way forward. Magi dhi bedo sorted out capacity man obiro. Gima ne awacho ni bedo sorted out last week en wach mar salary parade. Okay. Nikech nyowa miyo executive thuolo mar tudruok kod bank mondo omigi gimiluongo ni anyalo luongo ni advance. Yes. Nitie banks minyalo tudri go to miyi pesa ichulo go salaries kochopo e date moro. To gichiwo ga thuolo ni kokadho ndalo 30 to kichul interest moro amora. But kokadho ndalo 30 kichulo interest. Ma dhi miyo chance mar mondo mi gichul workers on time. Mondo kichak gidhi salary parade. Ipani dhi kawo thuolo marom nadi mondo mi otiek tabu mar nitiere e sector mar health Kisumu? 1 second. Tabu mar health Kisumu kata ok Kisumu ok nyal rumo gi one day. Okay. Thuolo marom nadi ma jo Kisumu nyalo geno go ne gik moko dhi bedo at least maber. Within the end of this financial year. Yes. Aparo ni most things dhi bedo maber. But gima dwa ng'isi, problem mar health ok nyal bedo sorted out. Ochalo gi gima kabidake. Gik mabiro manyien pile ka pile. En singo ni bang' thuolo mar higa achiel karumo janeno malore TV to weche giki mag thieth ibiro bedi ka oseber kendo oseting' malo e Kisumu County. Mano kweche na mano wach wang'no ero mago touch kaka executive tiyo chenro neri mar Rameny County. Nyocha ogoruok e Public Service Board ma Kisumu kaeri. Be usegoyo touch mong'e tang'o mano timore? Gima notimore Public Service Board mar Kisumu County kaluwore gi tiyo mar oversight. Nitie kama ne wadwa ng'ato petition. One, kaka members mag Kisumu County Assembly ok nyalo donjo immediately. To no wa inquire silently mondo ong'e kama onyalo timo ang'o. To ayudo ni gino osekaw gi migawo mamoko maparo ni nitie lwete police. Okay. Ma handle wach. Mano is fair mondo mi wawe gi kanyo ero. Kata kamano utiyo ga independently. Ok ochuno ni gima nie doho kunyalo wuoyi kaka assembly. Kapono na winjo ang'e chik matin. Ok wati independent, wati interdependently. Yes. Lakini gima nie doho oyienu bende luwo kaka assembly. Luore, but as at now, one satisfied. Yes. Me, the matter is being handled. Okay, lakini wetu toko tuwe mar Ok otwe lwetwa. Okay. Iparo ni concerns mar vijende giki. Ne gin valid koso ok valid. Mane gi ywak nitiere mibadhi e seche mindiko ji tich, nitiere budho kapok omigi duoko, nitiere ndiko wede bende. Think ni gin genuine? Ing'eni kachutho. Yes. To Public Service Board. Yes. King'e koro independence miwecha. Yes. To gin more independent compared to assembly. Yes. And sama gitimo recruitment, gitimo gi source ji competitively. And gin gi procedures.
Tado wach ni ji ok tiga assembly. But ipani gik moko adek giluoro gi mag vijende giwacho gigi. Mana ngisa adwa treat ka rumors. Gimia treat ka rumors. Yes. Kapod ng'ato nigi feeling kendo nigi evidence ni recruitment ok tim yo ma owinjore. Mheshimiwa kane pok wuok e yamo matin naweyo sama napenje ni to weche giki masani koro se Actually no we wach mar board. Yes, Public Service Board. Public Service Board. Wacho ni ji ok tiga assembly e yo mowinjore. Yes. Nitie gimoro miluongo ni petition. Yes. The moment me fail ni county public service board ok tim gima owinjore. Petition the assembly. Wan gi right mar luongo ng'ata ng'ata. Di petition wachwa ni wan kod evidence. Yes. Ni recruitment ok tim e yo maber e public service board. But ok onya chiew as assembly. Yes. To wachako accuse county public service board ka ng'ato poko Petition petition no wach. Koro mano en weakness mar jopiny ke ji ok recognize responsibilities gi powers mag assembly. Wachakuru tiyo gi assembly kaka owinjore wan jogo. Koro manyiso ni ng'ato ma ndiko barua mokelo iru, mano petition nu. Exactly. Okay. Inyalo ndiko barua gi format mar timo petition. Yes. To nikech oganda mang'eny aparo week manyien mabdhi mbele kabiro chako puonjo piny kaka timo petition. Yes. To ndika barua. Kisa ndiko barua obiro luongi, obiro puonji kaka timo petition. Erokamano. Based on context ma iketo. Mheshimiwa, nikech sa dhari mapiyo piyo ahinya, nyaka bino mi thuolo mondo mi wach siri mari mar kelo kwe assembly legacy mari midhi we ponono kidhi duoge kom niri kendo jaduong'. Kata kamano kapok wadhi kanyo. Jongo assembly, renovation mar assembly. Uchopo godo kar kanye, odhi ka thuolo marom nadi? Erokamano. Jongo assembly igani wadhi tieke. Yes. Wadhi tieko timo parts modok. Nyocha waloso chambers kocha sana piny kama ji wuothe. Coordination block bende waseloso. To pod walos piny to kod ute mantie kanyo. Yes. Mondo member ka member obedi kama betie. Lakini maduong' en ni wan gi chenro mar gero assembly. Yes. To wadwa ni kapok wagero assembly to kik wabed ni warito ni wabedo kuma rach ka warito gero assembly. Pesa megeno jongo godo assembly wuok e budget mar assembly ok omiwa kuwuok kuma oko. Yes. Kata donation moro amora. Koro aparo ni giko ikomenda ni bedo kwa tieko wach mar jongo assembly. Mapiyo piyo ng'ato kendo ikomenda ni wadhi chako gero assembly. Ng'ato nyalo penjo piyo to ang'o miyo ne ujonge higa ni eri pod ujonge kendo uchako gedo higa ni ok nokun pesa no to chaka ta gero godo moro. Ok en ketho pesa mar japiny? Gimomiyo ok en ketho pesa. Yes. Wacho ni ka odi olel to kija wacho ni adhi gedo manyien koro kika ywe ot. Nyaka ywe ot bed maler. Mar ariyo. Yes. Sama obiro wuok e assembly no. Yes. Kwa dhi assembly mugero manyien. Ng'ina assembly ok digere chiel. Nyalo kawo higa achiel, higni ariyo kata higni adek luwore kaka pesa nitie. Yes. To gi speed mitime. To ok digere higa achiel. Nyaka kawo higni ariyo kata kadhi mbele kanyo. Koro mano ok onyalo bedo kama olil kwarito mano. Asta wacho kendo ni sama wuok to kanyo ok bidong' nono. Jomoko biro donje. Nikech wan kod jo sirkal mang'eny maonge kuma bete. Wabiro bet kata city nyalo kawe, nyalo tiyo kode kaka office. Kata wan nyalo tiyo kode kaka extension. Pesa moko kethore. Pesa moko kethore. Moving forward, noke ni donjo county assembly kaeri kaka speaker sama koko ne ng'eny ahinya, ji ne yware pi ne pukre dhong' ne gore. Siri mari en mana jaduong' momiyo kwe nitiere. Inyono jogi mafwanda mok giwach wachgi koso en style mar telo mari jaduong'. Gima ariyo kende. Gidho ngere dialogue and consultation. Dialogue and consultation. Mano kende. Ok manyonge moro ringe? Onge manyonge moro ringe. Onge ot man gi kwe. Kata wan e assembly kama tino ok ni wan gi kwe 100%. Wan ng'ini ng'ato ot ma ji dake. Dhako gi dichwo. Nyaka gibed gi nukuni. To ka giyudo siri ma ginyalo wacho godo weche gi tiwinjo ka ji puodho gi oko. Ni chuor ng'ane gi chi ng'ane odak maber. To ot ma onge kod nuku mano bende ot ma ok ber. Kata mane kanisa nyaka yud nuku. Koro wan gima watimo sama wach moro wuok to wadalo wa consult to wawacho ni ma is the right way legally and procedurally. Be un gi yo moro amora ma uromo godo kaka speakers ma gwenge ma Kaluo nikech wancho no kawo mabei dhano gore ma jomoko dong' nyaka duk speaker nolony nyaka duk. Ma en a shame to the Luo community, a shame ne telo maru kaka speakers. Does it bother you ni kari di makber to jirandi to koko nitiere? Be ni nyalo sumo gi rieko moro jaduong'?
Wan gi speakers forum. Actually wan gi county assemblies forum moting'o jotelo mag speakers to gi members moyier mo represent members mag assembly e forum no. Then wan gi caucus. Caucuses ma oting'o regions mopogore opogore. Kaka koro koni wan gi caucus moting'o actually the Lake Region Economic Block. Wan gi caucus ma chair marwa en Honorable Moffat ma Nyamira. Nyamira County Assembly. En concern kabisa. But remember, Homa Bay County Assembly nigi speaker ma substantive. And the substantive speaker en Honorable Madam Elizabeth Ayo. Ma noduogo gi court machiegni ka. Yes. Yesu umewach speakers forum kakota assembly kendo ang'eyo ni nyaka party ma en ODM e majority party county assembly ma Homa Bay bende osedonjo wachno. Wa consult Kiwan wamiyore wach kendo ang'eyo ni mbele ka Homa Bay county assembly an gi geno makende. Wawegi kanyo kapo nono useketo gi geno idhi ket kwe wawegi kanyo jaduo 2022 idhi chung iduogo bedo speaker kendo ng'ini chung ng'ato kochung to bedo kama mana kumbiriyo but agwayo ni mondo wawe kanyo wang'ad aora no kwasechopo kanyo nitie ng'ato malo ka lunya sai ni motego ne ng'ato chenro mare ni kamera nitie jaduo gimoka penj migombo wacho seconds nitie joga ma wiyo piga go wuok Kisumu North Ward mane kama na represent gino ng'ana mana represent kana MCA gisani poko team election kuno printing by election ada kwagi nigibedi gi kwe nikech tok corona ibiro tim by election to gisani gigi magitimo balate pod gibedo represented nikech speaker is the number one MCA county assembly mabiro make sure ni ward ka ward obedo represented including Kisumu North Ward. Mar ariyo, COVID-19 is real. Kik waol gik ma wacho kik weche ma wacho national government mag pesa molal gi baka mago chik chunywa. Obed responsibility mari mar rito ngimani kaluwore gi weche mag COVID-19. Kachutho to kwe kod lamo. Wa consult to dialogue. Mano e ka obiro gerore kendo obiro gi kwe Kisumu County government as a whole. Okang'ega ni kara weche mag Nyasaye gieki ni nyalo luonge ni jadolo kane wachako nowacho ni wapake Nyasaye kane penjo ni en roho koso juogi nokoni en roho sani eri bende wacho ni kwe kod lamo mano yo achiel kendo manyalo tieke godo chenro mari mar Rameny County e tiponi eri Malole TV. Nyinga en Haron Otieno wachako dogo time chieng' machielo kendo nikech gini en marwa ka ok wang'iye to ng'ama biro menye counties mawa nyaka go toch ikoni sani iri onge mosruok jaduo wanyalo na goto ibedi gudu chieng' maber.